Jokanyo manie ohala ma juakali e boma ma Kisumu kotelnegi gi jakom margi Hussein Jack koro chiwo kuyo margi bang' doho ng'ado ni lowo maromo eka 8.4 ma gisebedo ka gitiye chakre higa mar 89 en mar reru. Gikwayo ni mondo mi piny owacho moloyo to jatend piny William Ruto mondo ne ni jojuakali okony nikech mano en ohala mathoth ma oganda manie piny Kenya okete geno kaka yor yuto margi. Giyango ni lobno ero en kama jo ohala 38,000 tiye mapo nono no magi lobno to gibiro lalo yuto margi e kinde ka kinde. To lobni ne wayude 1986. Wasebedo ka ndalo no ne wan ji around 200 kende manene ka. Sani wan gi ji moingo 38,000 ma oting'o kijende matindo mapuonjore tich to gi moseng'eyo tich. Koro ne wadhi e court mondo ne waping wachno mane wayudo orders in our favor in 2020. To bang'e no Kenya Railways Corporation nochako dok e court mondo challenge. Koro wachni osebedo e court e thuolo mar higni 6 nyaka nyoro nochiw judgment. Kaluwore gi investment ma sirikal osetimo nwa kaka jojuakali e lobni since 1986 nyaka kawuono, ok ne wang'eyo ni judgment kabila nyalo bet. To nekech koro bet, to wachak wadok chien. E chik wacho ni kata mana lop ng'ato kidake higni 10 and above to remain mari. Koro kata judgment no bet, wan gi confidence ni ka to wuok wapod teke. Miyo odiochieng' ma kawuono abedo ka address kinda dwaro ni mondo achaka nyis members, being our association is under members driver association, nyaka gimoro matimore kata gimoro motimore akete it members dhi miya way forward ni to watim nang'o. I therefore appeal to our president. Nikeche, you talk about industrialization, the Gen Zs, the old men and our economy. Kindly have mercy on us.